Happy Sabbath, happy day kendo machiegni mana kaka nasenyisi ni wadhi donje kidieny mar puonjo weche mag Biblos ma odiochieng' ma kawuono. Mano kotenore kanyo to kod lesson marwa ma bende wang'iyo kawuono koth Ibrahim. Koth Ibrahim osebedo kwa ng'iyo singo kendo ngeni singo mathoth ahinya nomi Ibrahim kaka wuon oganda mabedo chopo nyaka kidieny mano masane ma wach mabedo wadwa ng'iyo baka ni cha waseng'iyo jo mano kanyo nyithind singruok mage bende nichakoro wang'iyo jo mano mokadho. Wan gi Jayalo Dickson Odiwuor mar Kachok SDA Kisumu ma bende wantiere godo odiochieng' mano ma kawuono ka wadhi bedo kode kaluwore ni Jayalo Charles Odinde oyudo thuolo e piny mar Uganda kocha cha miyo koro kawuono wan gi Jayalo Dickson Odiwuor. Wadhi ng'iyo na koth Ibrahim ni tang'o ma bende koro da wuoye jumane kata odiochieng' mano ma kawuono ma en tarik 8 dwene mano mar 5 2021 kapok wachako da kwa Jayalo Dickson Odiwuor mondo oyawnwa kod alam. Wagoyo ni erokamano siepwa nikech ber, erokamano kuom okinyi ma sabato mari. Wagombo mondo ipuonjri koda kwa chako nyaka watieki nikech wapiny maleng' Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Machiegni ahinya Jayalo. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Aneno ka Nyasaye oyie yawno piny kendo miyo wachako romo odiochieng' ma kawuono. Wach ma bende wadang' ng'iyo joma kadho ne wan kodi ne wang'iyo kanyo nyithind singruok ne wang'iyo gik mathoth ahinya ma wang'iyo nyaka nying kaka nying ne huma ma ji bedo godo. Mi nyingi no bedo koro masingo moko bende koro nochiwo. Kawuono dang'iyo ne na koth Ibrahim. Pon wach wuok no e buk mar Petro mokwongo 2:9 wacho ni to un e dhoot moyier kendo kanyakla mar jodolo mag ruoth kendo oganda maler ma Nyasaye okawo kaka joge mondo oland timbe madongo mag jal mane oluongou owae mudho mi okelu e lerne miwuoro. Nyalo kae ma wach ma bende koro dang'iyo kanyo kowuok e buk mar Petro mokwongo to kisomo kanyo bende nitiere gima jandiko bende noloso jandiko mar lesson kano wacho ni dala moro matin kata edisa mar od jolos gige dhethruok samoro ne nitiere kanyo ma bende nochung' kod dakika 15 koro wacho ni sani machok ne sani kaka ne obedo kama kare no osekethore to nochung' kodong' dakika 15 koro ji nohero nogeno kuom ahinya ji ne tiyo kode mana kaka iwinjo ka jomoko bende wacho ni kosewinjo thuond ng'ane kosekok to mano wang'e ni en sa 11 kata sa 9 igeno kuom machiegni ma kokok sa 12 ting'eni onjau nikech kok ing'eni seche ka gen mantiere kanyo koro wacho ni gini nomiyo ji mang'eny nolewo nyaka tich chieng'no mana nikech sa mantie dishani jalos gig dhethruok ni nochung' koro wacho ni podh mar Israel machon kaka jachung' nenore ayanga Nyasaye nokwedo Israel e dier pinje kama nenore e kind pinje madongo. Wach ni puonj wang'o Jayalo story momiwa kae kod koth Ibrahim ang'o ma bende wadhi ng'iyo the whole week. Erokamano ahinya jahandene mar Lulu TV. Mana ka japuonj mokwongo ne osewacho ni siepwa kata Jayalo Charles Odinde onego wabed kodo ka kaluwore kod weche mag somo e piny mar Uganda. Omiyo wanyalo bedo kod wik manyien. Erokamano ahinya janeno wantiere puonj mar 6 kendo wawuoyo kuom koth Ibrahim. Kendo wadwa nono gi achiel kachiel. Japuonj osesomo buk mar Petro mokwongo 2:9 to we anugo. To un e dhoot moyier kendo kanyakla mar jodolo mar ruoth kendo oganda maler ma Nyasaye okawo ka joge mondo land timbe madongo mag jal mane oluongo uae mudho mi okelo e lerne miwuoro. Erokamano ahinya. Petro mokwongo 2:9 wuoyo kuom kaka wan e dhoot moyier mang'iso ni dhoodno kata in kaachiel kod an waduto oyierwa mondo wabed joge Nyasaye kwakadho kuom kodhi mar Ibrahim. Mano wach mangima. Wach mar 2 en niya ni mana kaka ratego manoloso sambo kawo mbokete e dirisa jogo mane kadhe wang' yore ne ging'iyo sano kendo ne konyogi ahinya to ne ok ging'eyo ni sano ne tiyo kod betri mane otiyogo nochopo kang' ma mach norumo kuom betri no. To wafwenyo wach moro iye kanyo jok mane ogeno kuro nyaka nyithi skul bende nogeno kuom sano. Koro e thuolo mane gineno sa to ne gineno sa podi kata kamano to kara sono osekadho nikech sano nochung'. Jandiko kelo wach mangima niya ni mane kaka podho mar Israel machon kaka jachung' nenre ayanga Nyasaye nokawo Israel moketo e dier pinje. Gin pinje mage mane okawo Israel moketo e diere kaluwore kod buk mar Ezekiel 5:5 oketo wach mangima ahinya kendo Israel nokawo moketo e chuny mar Afrika gi Ulaya kaachiel kod Asia
nene ogibedo kaka sa ni ang'ono ni piny ngima, to kata kamano ok obedo sa ni ang'ono ni piny ngima. Kalure kod pach Jandik Lesen, wadhi nono kaka onego bedo ni Israel bedo e diere ka nyiso piny ngima mondo ng'e diera mar dwaro mar Nyasaye. Magi weche mwadhi nono achiel kachiel ka wadhi e chak tich. Gin singo mage ma wayudo e singruok mane Nyasaye otimo gi jo Israel. Wadhi ng'iyo ne singo ga achiel kachiel. Ne gin okenge mage. Pinyni norito singo go maber machal nadi. Ang'o mane otimre e thuolo mane ok girito gi. Wabro nono gi kaka wadhi nyime kod pach jandiko. Erokamano kete mana kanyo. Erokamano ya wadhi ng'iyo anena mathoth gi penjo go penjo ka jalo bende koro penjo kanyo. Koro wachaka anena gi wach moloyo ji duto. En wach ma bende koro gole moma e mar apar mar chik abiriyo West auchiel mowacho ni mar un joma owal ne Ruoth Nyasaye ma Nyasachu. Ruoth Nyasaye ma Nyasachu noyierou e kind ji duto ma e piny mondo obed ogandane mago moyiero. Jalo ang'o ma joma gi bende koro niloso godo kae. Joma gi bende koro niloso kae ang'o miyo gine nitiere kanyo ni oyieru e kind ji duto te ma e piny mondo obed ogandane moyiero moloyo ji duto. Kacha waseng'eyo ni Israel moko. Erokamano ahinya. Wanwang'o ka jandiko kelo wach moro mangima janeno mar Lulu TV ni Israel nowal. Kendo the word Israel giso ni oganda Nyasaye. Kendo wanwang'o wach mangima ahinya ne ka nokawe to nokawe mokete e diero mar puodho. Chalno mana kaka tho mar Yesu nobet. Tho mar Yesu nobedo e diere mondo jo Nyasaye duto onwang' warruok. Omiyo Yesu ka tho to ok tho e Jerusalem, to tho oko mar Jerusalem. Erokamano ahinya. Wantiere buk mar apar mar chik abiriyo. Kendo wach mangima ntiere wesne auchiel. Biblos wacho ni mar un joma owan Ruoth Nyasaye ma Nyasachu. Ruoth Nyasaye ma Nyasachu noyiero e kind ji duto ma e piny mondo ubed ogandane moyiero. Wanwang'o ni e thuolo ma iyiero Israel ok yiergi nikech gimoro maber mane one kuomgi. Bedo ok yiergi nikech ne gin jok malich ahinya. Bedo ok yiergi nikech ne gin jok madongo kata ne gin jok mang'eny. Tiyierogi mana kokalo kuom ng'wono ma Nyasaye. Kara warruok mwanwang'o kawuono wanwang'o nikech ng'wono ma Nyasaye ok wawinjre kode. To nikech Nyasaye nohero piny ahinya kamano, omiyo nochiwo wuode mar mondo obi otho, mar mondo okel warruok ne piny ngima. Jandiko wacho ni neno oganda moro matin maonge kit dak moro maber mane nitiere kuomgi. To Nyasaye noyiere mar mondo obed kaka taya ma neno e piny ngima. Jandiko wacho niya, to adiera ni en ni Ruoth Nyasaye nohero Israel kendo noyiere. Kendo Jandik Lesen ka full stop to kendo kanye. Yani ahera. Aheri kata doko nitiere gima rach kuomi. Yani loving than loved. Hero ng'ama ok onego tim nade? Ng'ama ok onego bed ni hero. Mano Jandik Lesen ka to keto wacho kanyo. To wacho niya, ni moloyo ji duto ngiso niya, oganda ne tin ahinya moloyo ji duto to Nyasaye noyiere. Wach machielo, ni kaka jodolo ne gidhi sudo ir Ruoth Nyasaye gi yor alam. Pak gitimo misango kaka jagach e kin Nyasaye gi joma kia Nyasaye. Ne gidhi bedo jopuonj, joyalo kendo jonabi bende ne nyaka gidag ngima maler kaka jachung' mag polo. Ngiso niya, Jandik Lesen wacho ni kane oseyiero oganda gi, ne nitiere gik mane idwaro kuomgi. Ere gik mane idwaro kuomgi en niya, ne gidhi bedo gi jagach e kin Nyasaye kaachiel kod dhano. Ne dhi kelo adiera mar Nyasaye. Ne gidhi luwo chike mag Jehova Nyasaye. To wadhi neno niya, ne gitimo nang'o e thuolo mane oseyiergi mar mondo gibed oganda malich ma dha Nyasaye nonego bed ni nwang'o warruok kokalo kuomgi. Erokamano kete mana kanyo kwadhi nyime. Erokamano ahinya ben ahinya. Kendo wacho ni ne onyiso no somo ne buk mar Ezekiel bende paga ochiwele sabor mondo ng'e gimomiyo kaka mano bende konyo gimomiyo Nyasaye noyiero Israel. Noyiero ni Israel kaka sewacho ni oyiere mondo obed taya ne piny. Noyiere kanyo kisomo buk mar Ezekiel no apaga ochiel ne sabor wacho ni kane achako akadho machiegni kodi to nayudo ka iseromo mako osiep omiyo nayaro lawa mi aumo go dugi. Kendo ne ayie ni abiro kendi adier ne atimo kodi singruok me idoko mara an Ruoth Nyasaye ma bende wacho kamano. No ineno ka oseromo. Iso ni no kete mizani kata kete pimo yudo Israel ni kata manyalo romo bende nyatiyo kaka taya ne pinje mago mamoko. Me wacho ni miyo no okete e dier Africa, Europe ka achiel to kod Asia bende. Mano wacho bende koro wayudo kanyo. Wang'e ke jalo koro wang'e na singo mar piny. Wang'e na singo mar piny ka. Iwacho ni singo
ni ne idhi mi jo Nyasaye Israel piny nokwongo gi Ibrahim eka bang'e bende nochopo ir Isaka gi Jakobo. Joseph bende koro nonuoyo wachno singo gi kogik tho. Mano kisomo chakruok 5:24 ma wadhi somo. Nyasaye nonyiso Ibrahim niya, ni higni 400 biro kalo kapok odhire biro kawo pinyno. Chopo mar singoni nochakore ndalo Musa gi Joshua. Musa nonuoyo wach no chik aseiko ne pinyno, omiyo dhiuru mondo ukawe. En piny mane Ruoth Nyasaye osingo ni nomi kwereu. Singo mane ma bende mar piny ma bende koro wacho ni nosechiw ne Jakobo gi Isaka, to bende nochake to kod Ibrahim. En singo mane ma wadwaro ni wang'e? Singo mar piny en singo mane? Erokamano ahinya. Jadiko wuoyo kuom buk mar chakruok 3:9 to penjo ni Adam in kanye? Penjo no podi penjo nyaka kawuono kama janeno mar Lolo TV ntiere. Omiyo dwaro maduong' mar polo mangima en mondo piny otim singruok kod Nyasaye, kendo mondo gibed e tipo mar Jehova. Mano miyo ka wang'iyo kalure kod pach jandiko to wacho niya, ni singo ne idhi mi jo Nyasaye Israel piny mokwongo gi Ibrahim, to jadik Leson wacho niya, chopo mar sigoni nochakre e Ibrahim, nochakre e ndalo Musa, kaachiel kod ang'ono, kaachiel kod Joshua. Musa nono wacho chik maler, ase ikonu pinyno, omiyo dhiuru mondo utim nade, mondo ukawe. Koro nitiere gik moko mane miyo wanyalo kawo pinyno, kendo nitiere gik mane chuno nyaka timi. Ok ing'eyo ni Nyasaye timo department mare, astro dhano bende timo mare. E thuolo mowachwe moko watimo marwa to singo kuchop kare. Ang'o momiyo wuoyo kamano? Gimomiyo loso kamano en buk mar 10:28 wesni 1. E buk mar 10:28 wesni 1, jandiko owacho niya, ni nyaka wariti chike moko, to ka wachweyo mok waritogi, to kara singo gi nyalo chweyo moko choponwa. Winji, ka uluoro Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, kendo rita dimbe chikene duto mamiyo kawuonogi, to en oting'u malo mologe ni duto mag piny. To wacho niya, anagwedhu kuwuok, anagwedhu kuduogo, anagwedh nyithindo momiyou, anagwedh puotheu, anagwedh gimoro amora mutimo. Ka uwuok tagwedhou, ka uduogo tagwedhou, nagwedhu nyaka kuondeu mag ohala, asnamiu nyithindo man kod luor kendo moluwo chikena. To ka uchweyo mok utimo kamano, to Biblos ma Nyasaye wuoyo e buk mar 10:28 wesni 15, to ka ukuluoro Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, mi udagi rito chikene gi buchene mamiyo kawuono, to ni kuomgi duto biro ng'ono, biro kuomu. Janeno mar Lolo TV yie mondo ikawe wach achiel. Wach mane magombo mondo ikwany e pach jandiko. Jandiko wacho niya, ni nyaka waluor Ruoth Nyasaye. To kuwachwe mok waluore, to kuomgi duto biro nwa. Gin kuong magi ma biro nwa. Gin kuong mar koso luwo dwaro ma Nyasaye wanwang' e kanyo. Omiyo jadik Leson wacho niya, ng'at mochweyo kuom gombo mar ngima mar dhano noka tho kuom ngima mar dhano, to ng'at mochweyo kuom ber mar Nyasaye noka ler kuom ber mar Nyasaye. Yiena mondo atiek tich ariyo ka wacho niya, ne kata odoko ni ne nitie singo mar piny, to singo ne nigi migawo mane nyaka ji timi. Ne gintie e singruok, Israel ni nyaka chop migepe kare. Kare nitiere gima ne nyaka watimi. Ang'o mane nyaka watimi? Nyaka ne warit chike mag Nyasaye. Erokamano. Nyaka ne warit chike mag Nyasaye. Mane puonyo bende wayudo kae ka watieko tielo mano mokwongo singo mar piny. Ne wayudo ni kare migepe monego bed ni koro wang'e mar bende nomiyo Israel mondo mi singo ni nochop kare. Ne giluoro Nyasaye kaachiel kod mang'owa rito chikene. Ma pono ni mano ok nyal timore mana kaka onyiswa bende ndiko kae ni, to mano ne en gima kuong'o bende koro ne dhi donjo ne jogo kendo koro ok dhi bedo maber. Omiyo ne wacho ni singo en gima itimo kendo en gi chike kata migepe monego bed ni koro ne luwo. Mano wang'iyo singo mar piny. Kama yueyo kendo wayudo puonj kanyo ni nitiere migepe monego tim, luoro Nyasaye kaachiel kod rito chikene mago ma bende koro nomi Israel kaluwore gi singo bende koro nochiw mar piny manyien mano chiw na nyaka nyikwa Ibrahim bende. Koro wakama yueyo kwaduogo rang'e anena kanyo Israel kod singruok ma bende pod wadhi kodo nyime e lesson mar odiochieng' ma kawuono kete mana kanyo.